tusaidie kwa njia hizi. Jakom duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC Bishop David Oginde olero ber mar bedo gi tudruok makare. Tudruok molero nyasi manokelo kanyakla oganda manobiro maneno ni ojiw tudruok e yore mag tich. Nyasi manobagi e Migago e boma Nairobi geto tudo ji mamanyo tije kod jogo mantiere tijegi. Kaluwore gi jata tije mar Riwruok manochan romono Lillian Ngala, rawere ojiw mondo mi oti gi thuolo mar tudruok e kindgi kod joma osebedo e tije kuom thuolo malach kendo ni kod lony kaka yor nyayo tudruok makare. I send you 1,000. Kaka Lillian Ngala Network, kawuono waromo mondo wamed tudo ji gi opportunities gi through networking. Nikech yudo ka pile ng'ato nigi papers maber kabisa, otimo tudruok kata universities mabeyo, but yudo ka tich mondo yudi kata nafas kata mondo tudre gi opportunities moko go bedo matek. Wamiyo koro nwachako network ni. Koro network ni chal en gima tudo, en platform ma ji bire kisa register in a member of this network. Tiyudo nafas mar romo gi ji ma opogore from different industries, from different spaces. Koro tiende ni mano ibedo gi chance mar dongruok kata mar develop yourself as an individual. Emomiyo kawuono wantie kae mondo warom gi ji, watudre, wa network, wa interact, wamed mako bede jowetewa. Tudruok en gima duong'. Kaka jayalo ma kanisa. Mawachonwa ni ng'ato achiel nyalo riembo ji 10, ji 2 to riembo ji 1000. Koro kutudore unyalo timo gik mang'eny. To tudruok matudore kaka ma obire kawuono ok en ni mondo mi ayud gima okuomi, en ni kang'eyi tibe ing'eya, chieng' mbele kucha nyalo chopo kama nyalo konya tabe. Bang' kwayo lokruok mag apisas e tesende obila